is one of the malaria endemic areas. Mawan kaka jo Kisumu County, wachiwo thieth mar malaria. Wan gi test kit ma wapimo go malaria community. Kwa yudo ka ng'ato nigi malaria to wathiedho nikech wan gi yedhe bende. Kaduogo wach test kit, wa display gigo mopogore opogore. King'iyo kae, mae glucometer mane atemo wacho, mae mipimo go blood sugar. Wan gi weighing scale mar joma dongo. Wan gi bende weighing scale ma wapimo go nyithindo. Bende kichak ing'iyo wan gi BP machine ma wapimo go blood pressure. Mana kaka napimo ni, wan kaka Kisumu County, wan e county mane county government mar Kisumu County, kendo aduoko erokamano ne the governor Professor Peter Nyong'o and his team, nikech kae manotime pilot mar simu. Masani okwa tim gik moko gi paper kaka ne chon chande. Kae mane wayude tiegruok mar tiyo gi these things. To gisani nitiere training mabendo nego ben wayudo manyien kowuok from the national government kalure gi gik makoro omedgi. Yes. Matiende ni nyaka sani nyalo mana ng'iswa ni osemedu gigo to onge training ama osetimo. Ponono training makamano nego ben ni time thuolo maromo nade, nikech mana kaka iseng'isowa ero untiere kod gigo to pod ukia tiyo kodgi. Matiende ni ponono ng'ato koyud kod achiedh nade mara mora madwaro ni opime kod gigo mosemiu, unyalo yudo pek e tiyo kodgi koso? Gima pok wayudo training on en mana glucometer mipimo go blood sugar kende, but the rest kalure gi training mokwongo being ni Kisumu County manitimo go pilot of this ma obedo rolled out a nationwide. Wan gi lony e tiyo gi blood pressure machine, weighing scale mar joma dongo, mar joma matindo, mwak tape gi thieth moko mana sikwano ni mwachiwo e gwenge. Joseph, kinde mang'eny wasebedo ka wawinjo ka nyamrerwa chwalo ywa